since they have relevant content. Jopuonjre 35 manyocha okadho piny to jonyuolgi onge kod nyalo ne joyudo fungruok mar dhi nyime kod somgi bang' riwruok mar jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals wuok oko mar siro sombgi. Riwruogno jiwo joluo man kod nyalo mondo mi owuog oko mar siro somb nyithindo nagi mariek to kata kamano kwamo e mier kaluwore gi pek mar ngima. Joja oko nigi ler mathoth. Luoro mar jopuonjre 35 Mombasa mane kidek rem dhi e sikul e higani ne oduogo lokore buonjo bang' riwruok jolony ma joluo Mombasa midendo ni Luo Professionals wuok oko mar siro sombgi. Riwruogno motelne kod jakom Pius Okech ne owinjo ywak mag jopuonjrego ma joluo, mamoko kuomgi gin kiye ka mamoko to dak kod wede kaachiel kod jonyuol maonge kod nyalo. Wamiyo nyithindo 35, adek kuomgi biro wamiyo full scholarship, adek ote some high school, adek ariyo modong' some colleges. The bursaries wachiwo 10,000 then nyithindo adek ka wachulo negi fee for the entire. Jonyuol mang'eny onge gi nyalo ma nyithindo ng'eny ok dhi skul. Emomiyo ne wabe piny wacho ni kar bedo ni wakonyre e yore moko, gini nyaka watim mokwongo en nyaka wane ni nyithindo timana, nyithindo somo. Sebedo kwatime higa ka higa. Pogruok en ni kawuono adwa tere malo matin. Kamati mochung'ne somo kod basari e riwruogno ne okwayo jopuonjrego mondo mi osom motegno mar miyogi mijing'o mar siro jopuonjre mamoko mani kod dwaro ma kamano. En okang' mane opaki gi moko kuom jonyuol mane odo sir ma kamano mageto jopuonjre mariek monagi modak Mombasa. Osebedo matek iyudo ka janyuol komo gi nyathi e ot, nyathi dwaro somo kaka janyuol timre, challenges nitiere mang'eny gi kaka ngima sani obedo matek. Omiyo full scholarship ipuonje nyaka otieki. Omiyo en mor maduong' kabisa. Ma timore sechegi ma kwan mathoth mag jonyuol ywago achiedh nade ewi kaka gibiro tero nyithinde sikul kaluwore gi wach ngima mong'awre ne oganda mathoth. Wago ni janyuol maonge fwenyo owuog oko mondo ilosi. Ng'ama loso ni nyalo kony. Ok nyal ng'eyo ni ng'ato onge go nyaka owuog oko nyaka en. Ni nyathi mosomo en nyathi maneno mabor, en nyathi manyalo dhi beyond borders of this country. Koro neno ni ka wasport nyithindo mahero gi endi mosomo tegno kaka wasomo iwe nyithindo mabeyo. Amor gi members mag Luo Professionals duto ma Mombasa mane otuonore ka chiwo pesa margi mondo nyithindgi oyud konyruok. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.